Mabendi nende wang jowi mari kanyo county mano ma Nairobi, ntiere county mano ma Nakuru, county ma Mombasa, county ma Kisii. Bende neno kanyo ka ng'anyo dhi mbele, neno kanyo ka chokruok ma bende rowere nitiere godo nyakwarom ga jwang' bura Nairobi ka ne gitugo adhula e chuny boma mano ma Nairobi, to neno kanyo ka obila okeyogi, manyiso ni obila ok dwar chokruok makanyakla kuma bende oganda nitiere. Bende neno ka no ba tear gas iro malungo wang'e apaya mano ma Kimathi Street. To gengo ma Kaluoto wacho nang'o? Nwaloso kanyo motelo gi Millicent Adhiambo kintiere county ma Kisumo. County ma Kisumo oganda dhi nyime koda tije magi. County ma Homa Bay to chal nade? Antiere gi jafombo marwa Ali Abich. Ali Abich, county ma Homa Bay chal mar ng'anyo chal nade county no? Sharon, mana kaka inyalo neno kaendi wabiro achiel kachiel ka wantiere chuny boma ma Homa Bay kaendi, kendo kaka inyalo neno en ni chenro mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod chenro mapile Sharon dhi nyime kaka pile e kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo wan achiel kachiel e chuny boma ma Homa Bay kaka inyalo neno picha manyiso achiel kachiel en chenro mag ohala dhi nyime, kendo inyalo neno ka jogo eko mantie sekta mar bodaboda dhi nyime kod tijegi, jogo mantie sekta mar wuoth kaachiel kod jogo eko mantie sekta mar ohala Sharon bende okinyi ma kawuono dhi nyime kod chenro gi mapile e boma ma Homa Bay kaendi, kendo aneno ka dukni oyaw kendo jo ohala e boma ma Homa Bay kaendi dhi nyime kod chenro gi mapile, ka doko ni noluong ng'anyo odiochieng' ma kawuono mar paro higa achiel nyaka ne girowere kane timo ng'anyo higa mokalo mar kwedo paro mar chik mar omenda manotim 2024 2025 Sharon. Gi kaendi an koro moko kuom jopiny e kaunti e boma ma Homa Bay kaendi mawado losogo matin kaluwore kod paro ma gin go ewi ng'anyo ma kawuono dhi nyime mar paro rowere manonegi e kinde ng'anyo mana kwedo paro mar chik mar omenda 2024 2025. Kaka achiel kuom jopiny ma Homa Bay kaendi, ere kaka odiochieng' ma kawuono chalo kaluwore kod ng'anyo madhi nyime e boma ma Homa Bay? Chakade gi nyingi ting'iso ni chal na odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' Miyama la wacha mako ni waka wan yude wajo mochanore sana koda ng'anyo kusuda ng'anyo baba okoda ng'anyo sana jatelo tiyo mayom mano mera sana koda ng'anyo sana ywania wani jatelo kaka jatelo kaka wote chanore kai wale watitije wa us lewni jomanya lo uso gine moka machunga ge ou koko kwadwa koko sana kwadwa koko koda town kusunango erokamano ya chakane gi nyingi ting'iso kaka japiny ma Homa Bay. Okay, an gi nyinga iluonga ni Omori Stephen. Gima nyalo wacho ker kano biro kano oyawa achiel mar wan wachodho mana tich. To mano nyaka sani mane gima wadongo kendo paro mar ng'anyo no wan waonge kode. Joge wanyose tho kendo wasekuyo margi. Nyaka sani pod waparo gi, lakini wach mar dhi ndara kwa ketho gigawa to mago waonge godo. Wadong' magi wach ni wan wachodho mana tich. Erokamano. Chala nade kaluwore kod ng'anyo manoluongi? Erokamano, an iluonga ni Ken Onditi, an jakom bodaboda ma chuny Homa Bay, chuny CBD, kendo wasinyiso jogewa, and ne wasinyiso jogewa wan king'iyo kara sani bodaboda wadwaro ni mondo waket gik wakaw pesa kendo wati mondo jowa oyud tich. Nikech sani kwa dhi ndara tibiro ni ohala kaka kaunti tich adek ma e chiro Homa Bay. Ka wadhi e ng'anyo kawuono, manyiso ni okang' wayud chiemo. Koro wan wagombo ni mondo jowa oti wayud chiemo. And sani king'iyo kata ng'ewa ka wan gi maendeleo mag loso ndara. Ilosonwa ndara, tije bende nitiere ma vijende yudo. Koro ok wagombi mondo mi gima ne dhi mbele no okethre. Koro wanyaka sani wagombo ni mondo wadhi mbele gi tijewa. Wan ng'anyo ok wadwar. Erokamano nya chakane gi nyingi iso kaka japiny ma Homa Bay kaendi pache nang'o kaluwore kod ng'anyo modiochieng' ma kawuono? Ginyingan bitiko tich dhi mbele kama kawa wan gi lon mang'eny ma wach ng'anyo ok wadwa winjo, kendo town sani ber ndara dhi nywe makata idha piko piny ber. Koro in kidwa biro gi mari in ema wabiro diemi geche ringo kama kawa piny ber e dala wanga ka koso wacho nang'o wamama oye dong tich tiyo. Erokamano ahinya. Ibuona gi rawera ne chakane gi nyingi nogise kaka achiel kuom rowere matindo. Joweti noluwo ng'anyo ma kawuono mar paro gi achiel nyaka ne negi rowere mathoth e ng'anyo ma higa mokalo. Pache nang'o kaluwore kod kaka chenro dhi nyime Homa Bay kawuono? Okay, an gi nyinga iluonga ni Felix. Koro kawuono nwawinjo ni jomoko dwa bago ng'anyo, lakini wan no wabiro ka mondo wayaw tijewa gokinyi mag okinyi ni wasechako tich nyaka gi sechegi pod wadhi mbele gi tich, ok wadwa chenro mag ng'anyo go e kaunti ma Homa Bay ka. Yeah. Okay.
nyalo nyiso joma nopango wach ng'anyo ma kawuono e boma machanade gidhi nyime koso gidhi nyime giwe tije dhi nyime kaka pile. Joma pango ng'anyo to winjoro we chenro mar pango ng'anyo no gidhi mbele gidhi gi tijegi giwe ng'anyo gidhi ketho tich e kaunti ma Homa Bay ka wan wachwado mana tich. Sharon mana achiel kachiel e boma ma Homa Bay kandi kaka inyalo neno en chenro mag tich dhi nyime kaka pile kendo iyudo ka jogo komaloso go wacho ni ok gibi bago ng'anyo odiochieng' ma kawuono kendo gidwa mana mondo mi gidhi nyime kod chenro gi mag tich ma kaka pile mondo mi ng'anyo mano luongo odiochieng' ma kawuono kik bed kandi kiyudo ka giwacho ni doko ni nitiere rowere moko mag jinsi mano luongo ng'anyo e boma ma Homa Bay ka odiochieng' manyoro to nyaka kawuono maka wacho chien kendo kaka inyalo neno en ni chenro mag ohala dhi nyime kaka pile ka yore mag wuoth bende ne kare e boma ni ma Homa Bay kandi ka jopiny wacho ni gin gibro ma dhi nyime kod chenro mag tich kendo ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono kaka jodak e kaunti ma Homa Bay kandi ok gibi dhi nyime kod bago ng'anyo ma kamano ka giwacho ni sani koro gibro ma keto maino margi manyalo miyo gi yuto ka odiochieng' ma kawuono rumo. Sharon.